Wadonjone weche mag tuke ni tim mar Harambee Starlets nodhi nyime gi ikruok ne tuke mag laro simbo mar Afrika korka jok mamine WAFCON madhi timore Morocco dwe manyien. Jotugo mag Starlets wacho ni ikruok magisebedo godo ni kare kendo miyo gi geno maduong' e tukego. Kocha Beldin Odemba biro duoko chien kwan jotugo nyaka 23 mabiro dhi e kambi mogik motelo ne tukego. Kenya dok e tukego kuom thuolo mokwongo bang' kane gidonjo e tukego e thuolo mogik e higa mar 2016. Jatugo Diana Shakava wacho ni geno margi en ni wang'ni gidhi chopo mabor e tukego. Yes. 5. Yes, last one. 6. Up. Camp imekuwa poa, wenye tuna interact, tuna get to know each other na pia learn from each other. I'm learning from the best coaches and the best players. So na anticipate kutoka hapa nikiwa better player na godoli nikiwa tukimekwa kikosi ya kwenda WAFCON. I'll thank God for that. Training imekuwa poa from mini camp hadi sai. Iko sawa, at least naona kuna improvement. Kuna vitu nimelearn more na nikikuwa better player. Experience imekuwa poa. Ni kujiamini tu. Haijakuwa rahisi, ni kujituma pia from huko chini hadi kufika hapa haijakuwa rahisi. Ni bidii tu.